Mar jalup ruoth ma sublocation ma Kugitimo mano chiel gi magina mowito ngimane dwaro ratiro ka giywak ne tend arita kwe kuom rem ka okang' mar chik bang' ka jalup ruodhno ne ogoyo ripot ni ngimane ni kama rach. Kaka George Juma leronwa, jalup ruodhno ne ochiel gi lisasi otieno manyocha. E kinde ma jotend arita kwe dhi nyime kot nonro ka otende kod nek ma jalup ruoth ma sublocation ma Kugitimo e sub-county ma Kuria East, familia ma jalup ruoth ma en kaka Daudi Magaiwa mane onego otieno ma tarik 10 mar dweni seyo jotend arita kwe kuom ne rem ka okang' mar chik bang' ka jalup ruoth ne ogo lipot ni gimane nitie kama rach. Familia ma jalup ruoth ka otele kod wuon mare Magaiwa Gati wane lipot ne ochwal mathoth ka obila kod Mose Nindo mane wanenge nitie kama rach. Kata kamano tend arita kwe ok ne okawo kama owinjore manyaka koro onege. Mtoto wangu alipata ripoti mapema na akakimbilia serikali, akaripoti na mshukiwa akashikwa akawekwa Kigonga, lakini baadaye aliajiriwa. Ilifikia kwamba anapangwa njaro eti awawe na 150,000. Alipo weka hiyo maneno kwa simu, alipeleka paka kwa wasee wa kimila, wale wanaitwa wasee wa kimila, akawaambia mimi hakika nataka kuwawa. Na huyo mtu kwa rekodi hapo anaongea, wanasikia. Hawakuchukua jukumu yoyote. Mungu wa rehema, Mungu acha hapo, nimesomeza mtoto wangu kwa shida, ameacha watoto wake wachanga. Jalup ruoth ne ogo kod lisasi mowito ngimane e kinde moro ko en kaachiel kod osiepne ma en kaka Kohera Benson ne giwuok e kar budho moro e chiro ma Kugitimo kar saa 4 mar otieno. Nikamwambia naibu chifu rafiki yangu kwamba nimeona watu ila ninawahisi sio watu wazuri, maake walivyovaa wamejifunika mashuka, makofia, hawaeleweki. Ikibidi tutumie mbinu zingine, tutumie njia nyingine ya kwenda nyumbani. Rafiki yangu chief hakuweza kunielewa, ijapo alinitia moyo. Akaniambia ya kwamba, akaniuliza swali kwamba unaogopa kufa? Kohera wacho ni bang' chich kod ji adek moriko ne giyudo karito gi bath apaya ma ne giluwo. Ne gitemo ringo, kata kamano jogi manomandre kod bunde ne oging'o ni jalup chief ni kendo igoye kod lisasi mowito ngimane. Marehemu rafiki yangu chief yeye ndiye alikuwa mbele yangu. Wale watu kututanguliza, huyu wa nyuma kututanguliza na wale wawili wakiwa mbele tukiwa katikati, niliweza kuhisi hatari, maana nilisikia huyu wa nyuma akishika bunduki. Kushika bunduki nikashautia rafiki yangu kwamba hao ni maadui, tukimbie. Chifu akang'ang'ana kuingia kwenye geti ya mtu jirani. Kuingia kwenye hiyo geti kulikuwa iko na kichuguu ambako mvua ilikuwa imenyesha kinateleza. Aliweza kuteleza na akapigwa marisasi kutoka nyuma. To ma jalup ruoth kod iteno kod chung' mare ma otegno e kedo kod kuo mag jamni e gwego ma Kuria East. Jalup County Commissioner ma sub-county ma Kuria East Richard Ojwang' wachne gi chich ni jalup ruoth ne onegi kalore kod chung' mare ma otegno ka otende kod kuo mag jamni e gwengego. Mpiga risasi 8 with 4 in the head. The chief, the assistant chief has been so instrumental in the dealing with the stock theft here. This did not go well with criminals that partake to stock theft. They finished him. Ojwang' wane din jalup ruoth ni yanda ne ogo lipode mathoth ka obila ka wacho ni ngimane ne nitiere kama rach ka bet ndalita kwe ne dhi nyime kod timo nonro. File is there over threat to life. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa kani ni boma ma Homa Bay sani koro chacho gi welo mathoth mosedonjo